ndeke mapacho kamong'ere kaka Kenya Aviation Workers Union ka kawuono ochiwo notice mar ng'anyo mandalo 7 ne piny owacho kod duol marango wechegi mano Kenya Civil Aviation Authority kaluwore gi rem winjo ywakgi. Kaluwore gi tend kaw nitie jotije ma oserito kuom thuolo mar higni 11 ka ok orang manyien osara margi kod weche mag chwalo gi rang'iny mamalo. Jagoro maduong' mar riwruogno Mos Ndiema oyango ni gisetemo yore duto mag twak, kata kamano onge mano mosenyago lemo. Ng'anyo ma kamano biro thiro chenro mag paw ndeke ma pacho kanya to mano mar Jotije mae paw ndege mitiyo godo ahinya e thur kae. We are not happy saying these things. Neither are we happy asking our members to proceed on strike. We know the consequences. We know the sensitive role that our members play in this country. But where we are left with no option, like in this case, if we don't get a response, an acceptable response, in the next 7 days, we are left with one alternative, and that is to ask our members to down tools of work. Jakom mar riwruok mar paw ndeke pacho ka Kleb Kositanyo kwa jodak ma Webuye mondo onyari tamakare kinde ma ichako wuodhe mag ndege e alworano. Koloso tokno no chenro mag gedo madhi nyime alap matin ma ndeke ma Matulo osingo ni okaso tieko gedo mitime paw ndeke no mondo mi chenro mag wuoth kod ohala timre mapiyo kaka dwarore. Gavana Bungoma Kenneth Lusaka ojiwo ni kaunti no biro konyo e medo lowo miaro godo paw ndeke no e tudruok gi jopiny. Tunataka iwe an international airport. Kwa hivyo tuko na ile pesa ambayo tumetenga kama county government kuhakikisha kwamba hiyo inafanyika. Ndege zianze kushuka hapa direct kutoka Nairobi ili mkate safari ya kwenda Nairobi iwe ni ya dakika labda saa 1 kuliko masaa 8 ya kukaa kwa barabara. Kwa hivyo governor ametuhakikishia kwamba kuna shamba pande ya kuongeza pande ule na pande huu. Sisi kwetu sasa tunaenda kuangalia katika bajeti yetu tuweke fedha fulani na labda katika mwezi 1 ama 2 tutakuja kuanza hiyo kazi na kukamilisha.